Wendo modi almost donje studio ka Honorable Dr. Oburu Oginga men Senator Masia ero kama nanya kumeseche gi jatelo. Nyocha iwuoyo be mana juma mokalo ni chalo ng'ama ne nigi chwanyruok moro e mbaka mar siasa ma koro chalo ka gima jowa moko nitie makwedo sirikal masani mar broad based. Achiel kuom gin en James Orengo, Governor Masiaya. Bise wuoye kode mondo miwinja ne to ang'omiyo no chalo ka gima owacho ni jotelo nitie machalo jokwaya ma okwer sirikal kata obedo ni ji nie broad based. Bise wuoyo kode mondo iwinja ne ten wach mane manotimore. Gini osewuoyo mang'eny nikech gini kane ochakre to jatendwa ma en Raila Odinga noketowa piny to ne ji nigi paro mopogore opogore. Jomoko ne neno ni mondo wakuong wabed gi twak maduong' mar piny mar Kenya mangima, mondo wabed gi National Forum ma ji olosie kore ka ji bedie gi winjruok ma nyalo kelo miyo kata ka ji siro sirikal masani ni lwedo mondo mi kik gipodhi to gikuma kata ka gikwang' to gikwang' mos mos nyaka chop yiero mondo mi demokrasi marwa obed fulfilled. To owuog from a forum maduong' moriwo ji duto. To jomoko bende ne neno ni kane iloso broad based sirikal to ok nyal rito National Forum. Ka urito National Forum to meanwhile tang'o matimre. Sirikal ok nyal weyo tiyo ni kapod irito twak ni twak dhi nyime ke sirikal to nyaka dhi nyime kata ka twak betie to twak obedi abeda to sirikal to timre nade dhi nyime. Koro mane momiyo jok mane neno ni mondo twak no nyalo betie to sirikal mar broad based to mondo losa chuth. An achiel kuomgi mondo sirikal olosi mar broad based kae to koro twak no be kata ka betie to mondo bedie kaka long term. Ok ni bang'e to bo bedie abeda kata sano to koro mondo beda long term solution. To nenre ni jok moko kane oseneno ni nitie sirikal mar broad based to ok ne gidwar ni mondo timre. Koro ok gibedo gi interest mar bedo gi long term dialogue, national dialogue mane gidwaro cha. Me national dialogue no ok no chakre. Koro ka national dialogue no ok no chakre to koro wawacho ni piny to nyaka dhi nyime. Piny nyaka dhi nyime kata ka ok idwar ng'ato kata kidwaro ng'ato to katiba ma wan go manyien ong'iso maler kaka igolo jotelo. Wach mar dictatorship moro machon mane wan go makimulo kata nying jatelo ni ng'we tang'o kinindi e odi noserumo. Tinde ji gine samoro gimoro timre kama ogo ng'ato samoro kata nek emotimre to nitie forums ma iwache gigi kendo kaka inono gigi mondo sirikal odhi nyime in a democratic way ma kochopo ndalo ma itimo yiero tibiro na penji ni to in higni 5 manomiyigi itiang'o. To bende ka in president ok inyal bedo dictator nikech ok inyal tiyo mokadho higni 10. Chon cha kisebedo president tibedo abeda forever. Nyaka samoro nyaka mana chieng' ithoe iye kanyo. Kata yiero gini chon ne iwacho ni en secret weapon mar president. En mong'eyo odiochieng' mibiro timie yiero. Ma en mong'eyo ni ere odiochieng' ma kotimie yiero ni an madhi loyo.
an madhi dok. To jatelo ka nising'eyo ni nitiere pogruok e pare wach mar broad based ni, to kare ang'o mane chwanyi ahinya gi wach mane Orengo wacho? Kane pogruok no osebetie to party marwa nobet piny kaka party ma oyalo mi party oyalo mowacho ni wan kaka party mar ODM wan to koro wayie ni mondo wadhi e broad based government. Mawach mar broad based government biro discussed e all organs mag party. Man be ok ana member kata mar some of those organs. To one jolup mag party, one waluwo gima party owacho. Maka yande kendo e diere no kapok wadhi kata keto sei gi jo sirikal ni, to jatendwa Raila Amolo Odinga nyocha no odhi otimo gimiluongo ni consultations. Tiende ni nyicho openjo pach jopiny, owuotho kuonde moloyo yo korwa kocha, to owuotho chiegni e county ka county. Owuothe mopenjo pach jopiny, odhi nyaka Mombasa, odhi kuonde ma wanie gi strongholds mag chama mawa te. Moduogo ni oneno ka party oikre ni wanyalo bedo e broad based government. Koro conditions mwabedo go e broad based no ne ochan gi duto te maler, ne gin conditions 10 ma wabedo go piny. Ma koro ji odhi obet piny mi jatendwa owuon ma Raila gi jatelo mar jo Kenya Kwanza obet piny ma jotelo ariyogi oketo lwetgi ni koro gibede broad based government. To koro ka gima nyo chwanya, nikech an to kahero ga siasa mar luongo nying ji kata donjruok gi ng'ato kata ginene kata donjruok gi jotelo wetena. An ok ahero ga. An ahero ga ni ji owach mana issues ma ok ji donjre gi nyawadgi. To an koro nyisha gima marwa gi gavana ni, to an gima nyalo wacho ni nochwanya maduong' ni ka waloso e liel mar bodyguard mar Raila e Jojo Duor. To an aloso maler ka nawacho ni wach mar sharing kek wan jomoko nawinjo ka wacho ga jo Mount Kenya ni joluo kuro donje sirikal kao share margi ni wachamo share mar jomoko. Te gin mana kwero gi ni we uru wacho ni jowa chamo share mar jomoko. Jowa wan share ma marwa ma jomoko yande chamoga. To wan share wan kende mwadwaro. Share marwa ne mwadwaro ni mondo duognwa, kendo jowa ok dwar ni mondo kaw share mar ng'ato. Kendo marwa to wadwaro nyaka wayudi share mar mane broad based sirikal ma wantie ni nyaka wayud share ma marwa. An mane gima na awacho maduong' e point mana alose maduong'. To governor kuchung' to ni yo maneno ka jo telo lose ka kopo no we piny ni pod dhi mne yo ma jogi lose ni, to piny ni bro dhi back to the dogs. Oloso gi ich wang' gi mirima ni bro bedo back to the dogs. Ni un gi mudwaro nyaku fight for your rights. Nyaku fight for your rights. Gik midwaro go gin gik mudwaro ma which are your rights. Onge nubro kwa ng'ato. Ni nyaku gine this song praise and worship gine chorus ma awinjo kane okadwar imondo timre. Koro ene no dhao kodwa moluongwa ni praise and worship. Praise and worship ne watimo kanye. An gima na worship ng'ato, an dhano wadwa ok anyal lamo. By luongo ne praise and worship en ochala ayany moro ma jotelo konego
bare gi weche machalo magayany e kindgi to moloyo e kinde e gine. Taito mar ariyo, koro odhaw ni ji nyaka struggle against sirikal. To en owuon, to en governor. Ma en one arm of government, en a government on his own. Macha national government, to Mairi and a county government. And the constitution prescribes clearly how they should interrelate. Magin onego bed ni gitiyo nikech gin magikawo resources mag osuru mar jopiny to serve jopiny. Magin mwakedo kodgi nyaka wane ni gikonyre gi those resources properly mondo jopiny obed gi nene. To ka kendo in governor tibe lokri activist. We must fight for kura warrant fighting. Wan kaka jomoyier. Iyiero wa nikech ng'ato ka ng'ato ok nyal bedo e mesa kuma resources bedo shared. Japiny mora ok ng'ato ka ng'ato nyal bedo resources e mesa kuma share resources. To resources gin scarce. Emomiyo idwa ni ng'ato bedo a representative of his people. Koro idwa ni nyaka bedie, emomiyo the Katiba describe clearly how these two levels of government onego ti. Maka giketo ni gigore, these two levels of government, ni gigore ni you are fighting. To onge gima biro tire. Jopiny ema biro hinyre. Emomiyo gin to nyaka giti atia ni jopiny. Mae gima nawacho ni giti ni jopiny. Giwe bedo ni gibe kendo pod gibedo activist. Ni gibe giginere. Kidwaro activism, activists ng'eny. Jomo onego bed activists, including one MPs, onego wabed ni wa oversight gi. Mondo wane ni gikonyre gi pesa momigigo e yo man kare. E tok ni gin giwegi gin magiwacho ni gidwa fight. Emane kuro nicha penjo. Apenja ni ti fight. I fight ang'o to jopiny to rito services magi. Okay. To mutni wasenene iye kan kech kata mana nyocha bang' tho mar jaduong' Ong'ondo Were. Nentiere jotelo moko manowacho ni kata ka koro liel dhi timore to kwadwa ni jo UDA bende kelo piem e dala ma Homa Bay ka. Tu dhi tiyo nang'e broad based ka ng'ato go agoge ni makarwa to macha kargi. En ni winjruok ma ji nowinjre en ni nitie strongholds. Ng'ini gini kata mana kidhi Britain ibiro yudo ni nitie strongholds mag conservative. Magina conservative area. Makata jo Labour ka field a candidate kanyo. To ging'e ni kanyo to ok en kargi. Kata mana jo ginene kanyo. The same gi jo Labour. Koro mane omiyo thurwa ka. Bende nitie known strongholds mag political parties. Koro strongholds mag political parties gi ema ni owacho ni ok wadwarie interference kata competition. In other words, competition. Gi wan parties mowinjre gi. Ok onyiso ni other parties ok nyal field candidate. Kech Kenya is a multi-party democracy. Other parties nyalo bro field candidates. Nyaka independent candidates. Bro na beti. Maonge ena ni wan te kindwa wan jok manyocha no keto seiye e koke. Nikech nyicho kwa wacho nwa donje coalition ni nyaka yiero mabiro. To kata yiero moko mabro bedo go matindo mag by elections mabeti kinde kage. Ok wadwar ni mondo waketh kinde, nwaketho resources, nwagwere, kwang'e ni en stronghold mar jo UDA, wawe ni jo UDA. Okay. And they are known. Ok ni gin gik ma ni ng'ato koro biro penja no biro gi ng'iswa ni strongholds go to ni kanyo. Ging'egi. Ji ong'egi. Ji ong'egi. Seche mwuoye ni gimomiyo penjo ne nikech mutni mar siasa waneno ka idho malo. Nyocha waneno ka jatend piny Kenya obanya ka gi wuoche.
in kaka jatelo mosebedo higni mang'eny, ang'o makoro nyaka timre sani mondo mi kwe obedi, nikech waneno ka liet mar siasa medo idhore kaka ndalo bende sudo. An ok anene ni liet mar siasa medre malich ahinya. En ni ginene piny kadongo, piny kineno ka mutni eka dongruok bende betie, nikech kowe jotelo ninda to samoro ok ginyal miyo jopiny gik ma jopiny dwaro. Emomiyo anta neno ni ka ji loso, ji wacho pachgi. Ma en mana nikech katiba ma wan go manyien. Katiba wan go manyien omiyowa thuolo maonge kata Tanganyika ka, onge kata bathwa Uganda waka, kata idhi na Rwanda, kata idhi na Burundi, onge kata idhi Somalia, South Sudan to koro lweny. Onge kamoro amora ma wanie gi the type of freedom ma wan go Kenya ka. Ma gimoro kotimre to en jotelo nyaka raka e kona. To an aneno ni en culture maber ma ok onego wawe. Ok onego watam jopiny, nikech sami tamo jopiny mithung'o gi iwegi ni ok giwach pachgi, to gibiro chako dhi underground. Sama gichako dhi underground no, tema lweny muochie. Mineno lweny kata muoch kata Somalia gini, ineno mul kata South Sudan, kata mana ei Sudan wuon malo kanyo. Magi kata pinje moko mineno ma ipona ka military ema kinyo chiew ni temo ema ni ndaro okawo loch. Nikech oumgi to sama iumo dhano tikia gik matedre e bwoye piny kanyo. Koro miyo kiwegi giwacho pachgi, to in gi system ma ging'eyo ni kochopo ndalo ma kamagi to wanyalo gole. To ka utiyo maber to be wanyalo duoke. Nitie system ma established. To system ne ma wan kaka wan joma oseneno gik mang'eny, ok wadwa yie mayot mondo system no ng'ato kethi, mondo ng'ato biro to ketho piny, nikech ketho no to yot. Ing'eni gero ot tek to muke, to you don't need a fundi. Ok idwar fundi. En kaka nyundo to ot osegore piny. To king'iyo chal mar Kenya sani, koro miyo ka ok watang' nwaling' aling'a ni gik moko kodhi kata ka kethre, to ji wacha ni gigi nyaka timre kema nang'o ni president onego dhi. Yan ang'o to odhi ma ok oluwo yo moketie gi katiba. Nikech katiba oketo yo mayot migolego. Be en ndalo matin kende. In history higni 5 en just a tone. To joma wacho ni president nyaka dhi ni moneno ka jomoko be koro osemakore gin konchiel. Kama oting'o Matiang'i, oting'o Eugene Wamalwa, oting'o Martha Karua, oting'o Kalonzo Musyoka, oting'o Rigathi Gachagua. Makruok gino be nyalo yiengo. To donge mano ber, mano ka gimakre. To giikre ka ni yiero mabiro. Gimakra maka motegno. Nikech san yiero mabiro ni, ibiro neno Trevor ka piny biro yiengni gi mineno ni jogo riwrego no. Riwruok ma biro betie final ma biro dhi e yiero biro bedo mopogre gi mineno sani go. Magi pod mana mutni. Magi be ng'ato ka ng'ato samoro otemo na muomka. Koro gitemo to onge rachne. Kaka gino gitema ka gitemo no. Kaka gitemo no, to wach mar kelo ketho piny ema kik gi kel ketho piny. Gik manyalo hinyo raia to waduto te ok onego wayie. Onge onego wayie gi gima nyalo hinyo raia. To sirikal bende nitie ma wan to nitie mana kaka wawinjre kodgi, ma gin clear points 10 man wawinjre kodgi. To wabro dhi adhiya kodgi kamano. To kochopo 2027 ka waneno ka ji otiyo maber, ka gitiyo maber to gidwa ni wawinjre kodgi, to ji winjre. To ka bi waneno ne ka ji ok owinjre,
to be ng'ato ka ng'ato wuotho dhi dalagi. Ng'ato ka ng'ato matiende ni sani kaka en ni onge winjruok mar higa mar 2027 mano pok wachope. Mano onge winjruok mar higa 2027. onge En mana winjruok mar sani mondo piny mondo ochung' kadhi mbele. Kendo pod wadhi nyime gi demokrasi marwa ma wan go sani. Iwacho maber ni ok ber ka jotelo chalo ka gima siayo lweny manyalo ketho piny. Ng'at achiel mosebedo e tawu maliet en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kanong'iso rowere ni sau koro romo mondo uchung' malo ukaw telo ubed e ong'ala manyime e loko piny. Jomoko nowacho ni mano chalo ng'ama siayo rowere ni mondo tug lweny. In kaka ng'ama oseneno telo higni mang'eny, mano gima nyalo siayo rowere kose en adieri ma ng'ene rowere to nyaka ng'isgi yore ma kaka piny itayo. To en ok ni gin margi ni tendgi in future, tendgi bimna sani. Ndalogi osechopo gibende onego giti atiya kanyachiel gi jomadongo ka ing'ado nigi rieko, ka ji tiyo kanyachiel ka dhi nyime. Onge ne telo moro ni mar jorawere to mar jomadongo. Telo jomadongo nyaka bedie mang'ado rieko, to jomatindo mapod nigi teko mane kata chon wan kaka Luo, kaka oganda wa jomatindogo gin mane idwarogi ga nikech gin ma ginyalo go lweny, gin ma ginyalo timo tije motegno, gin e jok manyalo rito piny kata mbawa ka jo wasigu odwa donjre kodu. Omiyo nyaka ne gibedie ma gin ma jomadongo ng'ado nigi rieko. Jomadongo gin tijgi mana ng'ado rieko. To tekregi to koro noserumo, gionge tekregi ma ginyalo wuothogo koni gi kocha rito piny. Koro miyo jomatindo nyaka wuog awuoga oko mondo gibende gimak kuonde ma gimako motegno e tayo piny e yore duto, nikech jomadongo be ok ging'eny, jomadongo koro gibedo matin. Koro omiyo wach mar loso kuom jatendwa ma Uhuru Kenyatta to ok adwa losi ahinya nikech ok ang'e gima ne paro mane en go, kata ka nowacho ni jogo mondo okaw sirikal gi thuon, kata ka nowacho ni jogo be mondo kik ninda, jogo be mondo participate e weche mag siasa mathuro ka e yo motegno. Koro ok adwa donje mondo alosie kata ni nokoso kata ne ok okoso. Koro ok adwa interpret gima nowachono. Odonjo ne weche mag NGCDF gi weche mag Senate Oversight Fund. Ma en achiel kuom wach masani koro en mbaka magore. In isebedo jaod bura higni mang'eny. Nitie joma wacho ni NGCDF ni ok onego bed gi wajumbe, nikech wajumbe monego bed ni ng'iyo timo oversight. To ok inyal bedo ja oversight ka in iwuon be lweti ni kanyo. Nitie joma wacho ni ma e pesa kende mochope gwenge ma ji te neno kendo ji te oyiego. In ichung'ni ni kanyo. Anto Steve nyalo wacho ni ndalo mana adonje bunge higa 94. To nyaka nadonje bunge higa 94 pok awe bede bunge. Na higni 5 manyicha nadhi Arusha to wacha be na bunge. Pod mi asebedo abeda system mar bunge ochakre higa 94. To ndalo mana donje e bunge ne onge CDF no ne onge. An achiel kuom joma nochako CDF. Nitie injina Karue nobiro gi that proposal wan mwaringo kode mwadho watimo workshops, watimo ang'o nyaka koro wa convince sirikal ne ger mokadho ne ok ne gidwa ni pesa moro obed created. Ne giwacho ni nitie mar local government miluongo ni LATIF ma local government fund ma ne giwacho ni mano is enough. To jopiny ok nene the effectiveness mar gimiluongo ni LATIF no.
ok ne ochop ni jopiny ma jopiny ne giwang'gi. Koro mane momiyo kane wayalo bunge obedo convinced mawakadho ni koro ichako fund miluongo ni CDF. To ne okadhe, to ndalogo be katiba manyien masani ni ne pod onge. Koro ne kwakadhe, to mokadhe akadha mokete under the supervision mar MPs. To the impact mar CDF obedo abeda felt instantly. Jopiny oneno anena pogruok maduong'. Nikech CDF ne nyalo yudo nodonjre sikunde mane nyithindo somo ga mane ute mag lowo, ma nyithindo somo mane dier udi mag lowo. Nyithindo moko be ne somo mane tie yien. To CDF ogero classrooms ma classic maginene. Kaka nagero e Bondo matieko wach mar kuonde mane ji somo e lowo. Mane nyithindo somo e lowo watieko te. Wagero dispensaries. Mwa make sure no kel yien, mwa make sure no kel nyaka nurses mobede those dispensaries. Kuonde mane je uso mna reche e lowo. Wa make sure no wagero fish banders. Ma all the major beaches ma ginene kanyo. Kwe ka wa make sure ni ginene. Ni koda secondary schools. Wagero nigi dormitories, wagero nigi labs, wagero mwa equip the labs, including equipping the labs mag secondary, molo today secondary schools. Ma jopinyo oneno ni kara nitie devolve funds ni. Kara en gima nyalo timo gimoro kae to koro jopinyo dogo kete ni en yardstick mipimo go performance mar mjumbe ni ni mjumbe ni to tiyo maber en tiyo nwa gi CDF. Koro jopiny ne mor kode ahinya. Ok maka koro ginene. Kaka piny koro medo dhi nyime. Koro ji wacho ni wait a minute. The CDF, jo ginene. Wajumbe should not be involved in implementation of projects to gin joma timo oversight. Ok onego gibed involved in implementation. Koro wabunge bende oseneno ni gini meyo gibende gibedo effective and gibedo visible. Nikech gichiwo nyaka bursaries ni ginene ni their constituent. Koro bunge be koro moke ni kata katiba wacho kamano. To mar CDF ni to nodwa miyo jopiny obedo very effective ma jopiny oneno berne. Wen mago bura weya. Koro jo wabungo dagi. Koro ka wabungo dagi to sirikal maduong' bende neno ni they need wabunge. Koro wabunge be seche moko chiwo pressure ni ransom. Gi hold the national government at ransom. Ni ok unyal chunowa ni udwa golo CDF. Tudwa nwa kadhnu budget maru. Wabe kok uyie ni pesa CDF ni e iye kanyo. To wabe budget maru ok wakadhi. Koro en bagin. Koro national government be nie dilemma. Nikech gibe nyaka giyud yo magi please go wajumbe. Kaeto bang'e to koro giwacho ni okay kara kaka mano koro mondo loke mondo kik obed ni en a devolved fund. Nikech koro nolok katiba manyien. Koro nitie fund mar ginene mag counties to gi mag national government. Koro wachi ni koro mae koro en fund mar the national government. Koro gin nomedie this national government constituency development fund. To pod jo ginene jok ma activists mutegno kapod some to pod neno na ka lwet mjumbe pod nitie implementation. Pod ni gino konego bedie to wajumbe be ni gine nyaka bedie. But the fact apana diere mantie to ni jopiny to morgi wach mar that fund nikech en the only fund manigi neno effectiveness mare
on the ground. Molo any other fund before that. Before CDF neonge kaka Latif gina tie kanyo. To jopiny kata kipenjo ni Latif enang'o. Kata sani kipenje Latif enang'o. Jopiny ok nyal wacho ni ere gimotimo. Ere gimo CDF to waneno gima CDF oginane otimo. So emomiyo nyaneno ka wajumbe an gima paro an awuon kaka Oburu Oginga ni that CDF fund mondo bedi abeda to mondo yuda way ma obedo linked from wabunge mondo beda a constituency fund ma is designed to serve to specific projects within the constituency. Odonga constituency. Kiko bed ni the governor nyalo interfere kode. Nikech kodogo we kendo ni governor bro interfere kode. To kendo bro dilute. Nikech governor be nigi so many problems of their own. It will not be as effective as it should at the constituency level. To koro party dhi chunganye nikech wach mar CDF ni Raila Amolo Odinga osewuoye. Embo sewacho ni kaber. No sewacho ni gino nego doga ni counties. Mondo jo gine no wuogie. Te man ato mna pacha an suggest ni kat wuoga le to bunge to podo donga kaka fund ma obedo earmarked for constituency outside the control of the Wabunges. Okay. Sani bentire machielo mabe utemo kelo miluongo ni Senate Oversight Fund. In ber ni setiyo kaka mbunge kendo sani koro in senator. Pesa ni en marang'o nikech usetiyo ko onge to sani koro wasetiyo ko onge participation mondo embe kele. An ka ang'iye to en pesa mana ma enhance our role as oversight. Because one onego bed watimo oversight. The counties are big. In some areas, the counties are very, very, very big. And you are supposed to do oversight, the second level oversight. Because the first primary oversight, onego timgi the county assembly representative. To the second level and one you Senate. And also our role is also to fight for the counties to get more resources to themselves. And those resources, we must see that those resources are used effectively in the service, on delivery of services to the people. Koro mundo mi watim kama, we work on our own vehicles. We use our own resources. Kidie certain corners of your county ma okinyal duogo dalani kumidake. Koro tin koda gi staff magi mabende konyi ma when you move or when you want your staff to do some function or to find out for you what is happening in certain projects in certain areas within your county. You can't do it from your pocket. So you need it to make the senators more effective in performing their roles. It is enhancing what is there because currently, as it is, senators use their own resources to do some of this work. Kata bed mani paro ni okale kaka uduare no. Podo kodhi tiyo e bunge masani, odhi tiyo bunge mabiro higa mar 2027. Ini setiyo maonge oversight fund nigi. Kurere tiende. Dong ini setiyo kura ngomyo joma biro bangi koro duare. I'm not as effective as I should be. Yes, amane momiyo waduare. Mondo jogo bed more effective than we are. Yeah, so anan manegi umi aparo ni kataka wanokwa enjoy to let the next Senate be more effective than we are.
Yeah. King'iyo kaka un joma onego bed ni timo oversight ne counties, achiel kuom gima ji ywago maduong' mogik en mibadhi manie counties ka. Ang'a mono senators golo mibadhi na ayanga to wacho ni mae gima timore. Koso dang' bed ni duol mang'eny matimo wach mar mibadhi ni kelo bende interference gi dho ngere. Iyudo ka EACC nitiere ka, ODPP bende nitiere ka, koro miyo jo senators ok nyal ng'iyo counties maler ma wach ne ji ni county ma kama ok wayie weche dhi marach. Ang'o ma nyaka timre mondo mi senators otim oversight margi ne yo motegno kopogore kata gi Senate Oversight Fund? Senate Oversight Fund is just one. The other one the Auditor General. Auditor General always comes out with very incisive reports about misappropriation of funds. Matimre counties. And they are in volumes. We expose them. But the only point Anenoka Uganda is doing better than us. And Uganda in committees mag oversight, kaka Public Accounts Committee, kata Public Matimo oversight. Matimo oversight. Matimo oversight. Gitimo ginene. Iyudo ka wan waonge gi police. Joka gin gi police their oversight committees. Gin gi police ma can evidence be adduced. Man jogo bedo interrogated, magi bedo cross-examined. Giwa bunge ma jogo yudo ni nitie hard facts. Man nitie officers ma culpable ginene area moro. To iyudo na ka jogo ginene ka jogo dhi nyime gi investigation no further ma jogo maki miteri court wach no dhi jogo bet prosecuted. To wan okneka wan gi public accounts to kendo wan gi CPAC ma deal gi ginene gi public institutions. Gin karwa kaeri reports nitie madamning ma inyalo neno ma obedo produced kata ma bedo discussed and even passed in parliament in the National Assembly and also in the Senate. To onge any action mabedo taken. Recommendations itimo ni DCI to investigate with a view to carry out further investigation with a view to prosecuting the culprits. Tiyudo ni onge ng'ama bedo prosecuted. Onge ng'ama bedo prosecuted karachiel. Koro kes mibadhi ji luorre gimiluongo ni corruption en an animal moro thurwa ka ma kaka no obed killed mondo mi piny odhi nyime kata thurwa ka bemro dongre malong'o mondo odhi nyime. Iyudo ni kata na projects ma thurwa ka gin 3 times more expensive than kata ma Ethiopia gini. Iyudo ni a line mabedo constructed kata kabiro thurwa ka eri kata na market rako. And 3 times more expensive than my Ethiopia. Tiwaro ni why? Ansani anachia. Ena regime achiel. Ncho neno kata ka komiti mari no wuotho. Ncho wuotho. Noyudo kango ma kata kawuono wa interview jo ginene those heads kaka ginene IPRA gere. Ni mondo ging'iswa some issues okadwa divulge into committee issues. Moko kade maber. Okay. Kako watieko mbaka wani ang'o ma diwer mondo jopiny owinj kuomi kaka wuono, jopiny ma chunygi nyalo bedo gi kibaji ni to piny ochomo kanye, Kenya ochomo kanye, mane gima noluongo chenro marwa ni chal mar Kenya. In kaka inene wan nade sani to wachomo kanye kaka watieko?
E piny mar Kenya, to anto kaka anene, to aneno ni joma nitie manie sirikal onego gi-up their socks mondo gimed mana tiyo matek mondo gi-deliver services ni jopiny, mondo gik moko mane mag singo mane osing ni jopiny mondo otimre, nikech time pod nitie mondo gik mane osing ni jopiny manie yo manie agulu machwakre mondo otimre, mondo jopiny omed winjo pogruok, mondo jopiny one maginene, moloyo an to koro an gi interest ahinya nikech wan be koro wadonje broad based government ni. Koro bende success mar gik ma bedo delivered ni jopinygo nyalo ber kodwa, to be nyalo bedo kodwa marach ka gik moko dong' adong' kaka ne gin. To sani wan gi wuodwa sani emorito korka pesa mar treasury, to kendo wan gi wuodwa bende orito korka sitima. Koro dwarre moloyo to docket mwatelego to mondo odhiye maber moloyo kata mamokogo. Mane kama dongo wewe chenro neno kama makamu gona simu mang'eny kawacho ni Trevor Musna Super Senator Dr. Oburu Oginga an kaka director mar broad based aluwe blindly, wacho ni nitimo oversight and an activist jonyakach moko bowacho na musi gimora ahinya gi chenro mari. Erokamano ahinya. Mane kama we wacho chenro maro manogo mbaka gi duol gi Dr. Oburu Oginga, Senator ma Siaya. Wadwoko erokamano ji temo tudore kodwa e duol kaendie. Bang'e saa 3 to Daddy Cool bro biro, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar wuok kocham. Erokamano ahinya.